mbaka. Nikech ing'e ni e thuolo malach ahinya, mana kiwinjo kwago mbaka kata mana telo mar jatend piny William Ruto thuolo mar higni 4 gi. Achiel kuom gima waywago ahinya samoro ne thuolo mokalo ma sirikende osebedo en ni nokoyaw gwenge ma Kaluo mondo mi oywaye joket mwandu. Nikech e kinde mokalo joluo thothgi ne kedo ne demokrasia mar piny. To thuolo mar kedo ne demokrasia kokalo kuom manyo telo, tiyudo ka thoth ji nikawo ni Kaluo ka en kama samoro time ohala ok berie, nikech samoro kochopo yiero tibiro wang' dukni lwar piny te, ibiro keth mwanduni gi gik ma kamago. Kuom ranyisi gik manyotimore Homa Bay cha nyalo garo gi chien jaket mwandu. Koro mago gin gik mosethiro oganda ni kuom thuolo malach, ma koro joket mwandu samoro nok yudie thuolo mar chopo. To kiwe mano, mano mana achiel kuomgi. Sama sirikal oyawo piny kokalo kuom gedo mag nderni, tudo teko mar stima, tudo teko mar mbui, iywayo joket mwandu. Nikech ng'ato ang' ne bi ket mana kambi ne moro samoro mogere e Kisumu ka, nikech apaya mawuok Kisumu kadhi Muhoroni olosi maber. Apaya madhi bedo ka tudo Kisumu to kod Siaya olosi, apaya matudo Kisumu kod Busia olosi, ma ng'ani ong'e ni mwandu ne kowuok ka kapo ni notere Busia, to chopo Busia to kalo to chomo e Uganda. Ng'ama wuok ka madhi Nandi ong'eyo ni apaya mawuok Kisumu kochomo Nandi oger maber. Ng'ama biro yawo kambine ka ong'e ni teko mar mbui otud ka e yo makare. Ong'eyo ni ok obi tiyo kod omenda mathoth e manyo teko mar stima nikech osetud stima e kaunti ma Kisumu ka. Koro mago gin gik ma samoro ne thiro oganda Luo kuom thuolo malach nikech samoro sirikende mokalo kaluwore kod nyawo mane nitiere to kod pogruok mag akwede manitiere ne ok oyaw Kaluo e yo makare. Ma koro joket mwandu mabiro ne nokie kipimo kod mago mawuok. Koro aparo ni mago gin moko kuom gik ma samoro ka ji ong'iyo matut ahinya, to wanyalo ng'iyo ni samoro ok puo apuoya samoro sirikal mantie sani, tinyalo mana puoye nikech kaluwore kod moko kuom gik ma samoro opogo oganda Luo ma bende ne ok ging'iyo gi neno. Wadok e wach machielo ma adwa ni mondo akel kama wiwa kik wil godo. Gima osehinyowa kaka jo Kenya to osehinyowa kaka oganda Luo nikech keno ne odiochieng' makiny. Thothne iyudo ka Kaluo ka oganda ne ok ong'iyo kod weche mag kungo nikech yuto ne ni piny. To mana ka oganda Luo ne ok ong'iyo kod weche mag kungo nikech yuto ne ni piny, sirikende mokalo bende ok oseng'iyo kod kungo ne tieng' mabiro kiny. Mano ne Kenya mangima. Sirikal masani ni otimo okenge moko ma samoro kaka jofwambo kwang'iye to wang'iyo ni samoro kwawe siasa tenge ogonwa okang' makiny ni samoro nyakwara moro nyalo biro to so lwete agulu mondo oyudie gimoro. Nyaka wati gi wiwa ne tieng' makiny. Ne tieng' makiny. Inyalo paro ni gima ne wuod mwalimu wacho ka mar gope ma osehinyo Kenya. King'iyo nyinyo mag gope mag Kenya osebedo ka nyuolo, gin hinyo mathoth ahinya. Kendo niwacho ni e thuolo mar higni mathoth ahinya nyithindo minyuolo biro donjo ei gope mane sirikal osekawo ka. Nikech sirikende mokalo samoro ne ok go okang' ni tieng' makiny biro donjo nade. Agulu mancha ne sirikal noyawo mar Sovereign Wealth Fund. Inyalo paro pinje ma osego okang'. King'iyo piny mar Botswana, mano oyawo mar higa mar 1994. Ma nyaka sani gisego okenge. Agulu mane sirikal oyawo ni. Kiweyo sirikal ma William Ruto wawach ni sani koro gole e telo onge. Ng'ama chielo biro donjo. Agulu cha pod biro mana dong' kacha. Agulu mang'iyo ni to tieng' makiny gin oken negi e yo machalo nade. Nikech ing'e ni e Kisumu ka nitiere mwandu ma ikunyo. Ma ji biro kendo giketo mwandu ka, gikunyo mwandu ka. Koro telo maber en telo maketo chik moro ma kata ka dhano onge iye kanyo, kata ka en ma onge iye kanyo, to jatelo manyien to biro konyo tieng' makiny. En gima nyaka dhi nyime. Taparo ni mano e kit siasa ma ka wagoyo kata mana e kinde mabiro, ni sama usedonjono, en adieri ni thothgi ikelo gi yore mag siasa. To koro kiseywaye gi siasa mikelego no, modonjo, to koro en gima dhi kanyo ma kata siasa no koro igolo onge, to en gima koro nitie kanyo. Mwandu mikunyo Migori County mar Goldi, kata Mula. Kinde mathoth ahinya samoro jomoko biro mantiere gi lwetgi motegno, gikunyo mwandugi, mwandugi dok go e pinjegi, kata samoro kuonde ma giwuokie. Oganda no dong' kanyo, lowo kethi, sienyruok mar lowo, midhiero ma ka gi kacha, oula koro kwako gwengego. To sani king'iyo okenge ma koro sani agulu ni koro keto, en ni omenda mawuok ei mwandu ma ikunyo, machalo mauta, machalo mula gi, machalo kuoyo, gik ma kamago, nyaka to donji e agulu cha mondo tieng' makiny mabiro kik bedie ni Gin nokethi alworagi ma nohinygi mogik to gima giyudo agulu mag nyasoyo e lwetgi onge. Koro aparo ni sirkal ni osego okang' e Sovereign Wealth Fund. Agulu machielo ma wiyi ok nyal wilgo mane jatend piny oketo e kokedo mar 3 higani. Mano National Infrastructure Fund. Ma bende kinde mokalo motelo nowacho niya, kokaw mibadhi moket tenge to aparo ni wan kama ber gagulu no. Kokaw mibadhi moket tenge nikech miluma mar samoro so lwedo ei agulu bende thoro bedo mathoth ahinya e pacho ka. Agulu ne ma koro sani wang'iyo ni samoro e trilion 5 ma sirikal ng'iyo ni thuolo mar higni 10 ginyalo choko mondo mi obedi agulu no ma koro inyalo tim dongruok mag gedo ma kamagi ma ok okaw okang' mar dhi olo gope e pinje maoko. Biro konyo tieng' mabiro nikech ang'o? Hola ma koro sani medo hinyo Kenya miwacho ni atamalo 70 mar omenda dhi ne chenro mag hola. Ok obedo godo nikech dongruok mar Kenya koro itimo mana gagulu cha. Apeyni ma sani koro ineno ka sirikal temo mondo mi oyaw kata mana e gwenge ma Kaluo ka. Agulu cha ema samoro biro konyo mondo mi tieng' mabiro nyime oyudi e nderni ka tiyo, gin bende joket mwandu oluwe e nderni ka biro keto mwandu mondo thuolo mag tijegi mondo mi oyawre. Koro aparo ni achiel kuom gik ma nyaka jo Kenya ng'i kamoro amora ma ji nitie to en kungo e odiochieng' ma kiny en machalo nade. Sirikal owinjore bed ni ng'iye e lai mare ka sirikal ma koro oumo jo Kenya duto kendo weyo ni okenge mage moketi mabiro rito tieng' makiny. To jopiny bende ng'iye e kiwango margi ni to gin tieng' makiny ni ging'iye e yo machalo nade. Nikech kok watimo mano to gima notimore higa mar 2024 mane nyithindo owuok oko kendo mowacho ni a koro osebedo matek cha. Mbele ku nyalo biro bedo matek kendo ma samoro tayo piny nyalo bedo matek ne janyuol ei ot to nyalo bedo matek ne sirikal malo kama owinjore bed ni otaye jopinyno. Erokamano ahinya, erokamano ahinya. Governor.